kamora mora maintiere ageno ni odiochieng' mari odhi makare machiegni e chenro mar ang'ich welo kabedo waikonu weche mathoth otieno makawuono makmana magi e weche mawamiyo pek. You are the spear of our safety, our shield against those who would wish to do us harm, and a beacon of inspiration for the entire nation. Jolweny mapacho ka otimo nyasi moyiedhi mar goyo ne jatend piny Uhuru Kenyatta oriti kapok loch Kenya olokore dwe manyien. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Jalub jatend piny William Ruto medo seyo jatende Uhuru Kenyatta ka oramo ni onge gi buok ilikne mar kao tend piny Kenya. Christianity is more in your deeds, in what you do, not what you say. You can profess to be a Christian, but you're very evil in your own conduct and what you do to yourself. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance osiro yie mare kaka ja Kristo ka okwedo jodin ma ok nyis kido makare. Machiegni parni inyalo twak kodwa kaluwore koda weche manyien gi kitiyo koda namba wa mana 36000 bende yudo wakanyo e mbui mar oganda mar Facebook, Twitter, kachiel kod Instagram koda YouTube marwa kaka Ramogi TV. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jakom mar duol mochung'ne yiero IEBC Wafula Chebukati okinyi makawuono ne oromo kod jotelo e migepe mag arita kod ratiro. Ma en achiel kuom chenro mag tudruok kod sumo paro e kind jokanyo mar neno ni chenro mar yiero maduong' ota e yo makare. Just on thrust of this meeting was the issue of election preparedness, which we discussed in detail as agencies that are mandated with the responsibility of ensuring that justice within the country is assured. We have all affirmed that as institutions that are mandated to ensure this, we are all well prepared. Our duty is to assure Kenyans that we are safe, ready, and we will provide security 100% as required by IEBC, and we are satisfied that the deployment also leaves the security sector ready to deal with the general security around the country. On the part of the IEBC, I also want to confirm that we are ready for the 9th of August elections. What we are currently undertaking is trainings of the poll officials, which is ongoing in the constituencies. We're also training poll agents, those who have been given to us by the candidates. We have election materials which are strategic materials, ballot papers. They are coming in from the printers, and we shall start deploying them to the field, and they will be there on or before the 6th of August, just before the elections. And of course, the other logistics are involving the KIMS kits, which will also be dispatched to the field. The exercise is ongoing. Jalub jatend piny William Ruto owuok makech kod jatende Uhuru Kenyatta kaluwore kod gwandruok ma osebedo e kind ji ariyogo. Ruto wacho ni Uhuru onego were kode ka oramo ni onge gima biro buoge e lekne mar laro kom tend piny higani. Ruto ne oloso e alwora ma Kapsabet e kinde mane otero dwar mar ombulu imbo mar Kenya. Nataka nimuombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha wa Kenya. Kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ukweli ama si kweli? Ukweli ama si kweli? Tunaelewana? Sijui kama tunaelewana. Namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, please,
Wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Kawadhi nyime eni jalup Ruto eng'wela rokom ten piny Rigathi Gachagua otelo ne jo Kenya kwanza e limbe ma Nakuru. Gachagua medo singo ne jodak makono ni sirikand UDA biro kelo lokruok e chenro mag thieth, somo kod ochumi. Poni jopiny omiyo gi ombulu maromo tielogi e telo mar piny dwe manyien. Gachagua kod jotelo mamoko mag Kenya kwanza ne otwa kod jopiny e gwenge mag Kuresoi North kod Subukia odiochieng' ma kawuono. Masomo turudishe vile ilikuwa wakati ya Mwai Kibaki. Masomo bila malipo. Na hiyo tutarudisha ikifika Januari. Na tupunguze bei ya fertilizer na vyakula. On top mambo ya NHIF. Wale walikuwa wanalipa 500 wapunguzie walipe 300. Wale maasala ambaye hata wakipigwa na kiboko hawezi pata chochote walipewa na serikali. Tarehe 9 asubuhi kabisa mezana za 10. Tarehe 9 hakuna kura, tunapiga kando ya serikali ya Kenya kwanza. Tumechua huku ndani mabarabara ni mzuri. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Lands Raila Odinga kod jodito mag kwethno koro wuok kasiro ni gin jo Kristo. Odinga olero ni en ja Kristo kendo jakanyo mar kanisa mar Anglican. Ka okwedo weche ma osebedo kafuyo e wi twak mare kod mine ma jo Islam ndalo machuok mokalo. Odinga kod jodito mag kweth mar Azimio olero ni gimiyo luor dini duto, ka giwacho ni jo Kristo nyaka nyis kod tim makare. Negiloso e wuoth ma Machakos kama bende ne jodolo lamone Odinga malaro kom ten piny higani. Right Honorable Lahira Amaro Odinga. 10 days to an election, they will do anything. They will not sleep. Watakuja waseme tumekutana na Raila anapigana na ndovu pale amevunja shingo. And people may believe. Tumekuwa kwa kanisa hata kabla wengine wanataka kusema sisi si watu wa kanisa waanze kujiunga na kanisa. Wametukuta kwa siasa, wametukuta kwa kanisa, wamekuja wakianza kuuliza maswali. I am an Anglican as Raila Odinga. But your Christianity is more in your deeds, in what you do, not what you say. You can profess to be a Christian, but you're very evil in your own conduct and what you do to yourself. Then you're not a Christian, you're just professing Christianism. Jakenya chielo odiochieng' ma kawuono mole nyim doho ma Milimani e boma ma Nairobi mar chwalo bura e wikruok ma IEBC obedogo ne weche mag yiero. Bura no nonywandie jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Sigara Gumba ma en jalut ombulu e kaunti ma Homa Bay koten kod okil mare Otieno Aluoka odonje nyim doho no ka gidwaro mondo IEBC ochung' e bago yiero ma higani. Bende gidwaro mondo jakom mare Wafula Chebukati ogole tayo yiero no kado golo thuolo mar jalupne bedo kod teko mar yango duoko mag yiero no. Gilero ni weche mathoth oseluoro ikruok mar IEBC ne weche goeko mag yiero higani kaluwore kod ng'ur ma osewuok ka gi kacha mag IEBC. To gigi te chungi jakom mari duol mari yiero ma Kenya. Kogi kanyo wayudo ni koro jo Kenya ok ni kode gimijingo kuom yie ni mondo tel ne yiero mabiro. Wan gi kwayogi ni ka parliament nitiere session kato onge to mondo sechegi court owuogi mondo chiw kony makare ne jo Kenya omigi direction mondo gol Wafula Chebukati kik chung ne yiero ni. Mar ariyo, court oyienwa ni on integrity issue korka weche mag yiero Wafula Chebukati kaka jakom ok nyal chung ne yiero ma wadhiye ni. Jo Kenya ok ni kode gi ratiro kuom yie no nyalo chung ne yiero ni. Mogik ni mondo court ochun Wafula Chebukati oyier jalupne kaka deputy returning officer manyalo lendo e seche ma oonge nikech kodhi kako dhini to dhigi kamoro
ma piny nyalo kikore to ji nyalo wacho ni kare yiero ni ok en yiero mar Kawai mano en jatend kweth manok e bunge mamalo John Mbadi okoni onge lokruok malich manyo duol ma ochung'ne rango sach jotij piny owacho SRC otimo e osara kata omenda mabalang' ma ichulo jotije piny owacho. Mbadi okoni lendo mar SRC tin mokalo ka owacho ni kata mana osara ma jod buro osebedo kayudo onge lokruok maduong' ma otime. Jakom ODM no okoni kaywaruok mora mora dhi bedo e kinde SRC kod jod bura kata pisas mamoko mag piny owacho. Owacho ni duol no otimo tije ma omiye gi katiba ma pacho ka. Ne oloso e kar chung' od buche ma Suba South. Okaneno lokruok malich ahinya ma SRC otimo mshahara kata pesa malang' man ichulo state officers kaka MPs, president gi joma moko. Changes nitie to gitin. King'iyo mana pesa mar bet e bunge emane okogol oko to mag committees to medi. Aparo ni SRC otimo tijgi kata ka ok gimoro ji SRC nokoketo mondo mor ji. Esechegi ma koro odong' mana ndalo 11 to jo Kenya timo yiero maduong'. Moko kuom jopiny koni ma koro e thuolo makende mar yudo mit bilie kuom jolar kombe. Gino magitiso ni yuko jamna. En wach malich ahinya sani ma bende kwako pacho kama ngima ka piny owacho bende koro koni kwan node mag siling 100 kod 200 odok piny mokalo e bengi. Ni mar jolar kombe sani choko node go kar romo margi ka bende gilombo go jogo ombulu jopiny masani yuko gi malich mokalo. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja okoleronwa oganda mathoth sani mor mokalo gi wach yuko jamna. Kendo lisnegi ni kinde kampen koro dhi mana karumo. Jamna. Ma en achiel kuom olembe masani ombe ong'ere malach to chutho kaluwore gi nying manyien mar yuko jamna masani otis godo wach yudo manyonge kuom josiasa masani londo piny kasero ombulu. Yuko jamna no ng'eny ka kendo en sani ji ok bed kte udi. Ka piny orugo kindo chal naka gima mane tich masani ji tiyo sani en yuko jamna kendo an agombo ni gini pod odhi mbele makata yiero nagombo ni romo chor mbele pod jo yuka jamna pap ber sasa. Jopiny koni nying mar yuko jamna ne obi godo bang' yango ni thoth josiasa ne ok mor gi nying mar wach gonya ma yande jopiny tiyo godo ka gidwaro omuom kuom josiasa. Ng'eni ka jotigo gonyo to kelo sound marach kata oneno kagima ji kwecho directly to koro kowacho ni yuko jamna to koro en kwacho but ok odhi directly obiro sound moro ma ng'ato ka elewa ni to ng'ano temo wacho ang'o. Yuko jamna ti joge noloko chon en gonya sani koro yuko jamna ikone joge nyaka yuke kagi chwer kane wacho ni gonya to joka ne isi ni agonyi na tweyi ndo ka ng'wech wuok yuko koni jomeno ka gache makadho go giwuok yuko ta winjo ka giwacho ni giwuok 300 wacho ni gibed aka par kendo migi 300 kendo gichomo kono por gidhi wuok mino gichomo ng'wech dhieno. Uma mar wach yuko jamna gikoni wang' ne odwa landore ahinya moloyo mano mar wach gonya ni mar wang' ni ngima odwa ridore ahinya ne oganda mathoth. To higa ni e higa mopogre kabisa kech ubiro higa ma kech ng'eny to ubiro higa ma pesa tin to jomochungi be sani gin jok machukre to onge gi teko. Kibarua onge an man kan jachieng' marieny to koro miya bende koro kuma jamna ni yuke ni ka winjo ndie kama ntiere no miya kata gine moro andiko piyo nikech ng'eni ka ng'andiko mine kande kata joma ndiko gi abende ano yukna mopugno molo mag-gi. Wach yuko jamna kata kamano gikoni opogore to chutho kaluwore gi kwan dhano mayuore romo kaachiel kod tut kata thany mar ofuko jasiasa. Sani kaneno MCA sano ka giyuko 100 kidhi mjumbe gi ne mjumbe no ka yuko ne gi 200 governor to sani giwacho ni winjo bende bedo 500 ni en koro sani koro kalo jamna en koro winjo bende odhi ang'o avocado. An chiemoro na kalo ayudo kiyuke mar MCA na yuke 100 okanyal riaso to ng'at mose kod mar governor nyocha yuke siling 1,100 mabende nadhi ka tienda kinyono ina nwa 500 to mine gi anwa 300 to samoro luwre kod kaka jobiro mang'eny samoro ano ai 300 mano duog 200 lakini tando mara ma 500 andika ng'ama loso pap to mara ndo kakosa. Moko kuom joma chuo Mombasa koni sani joma mine okawo namba e wach yuko jamna kendo moko kuom gi sani oloke mana ka tich. Oyukre ka piny oru
to mine ochuok. Mine nigi network sani moloyo joma wanduke. Kech mine go ungi odiechieng' makadho mokawinj kage kalo nigi ayuko jamna. To koro eduten mana kech nikech ni Kenya kaka luwre gi koso pesa go chumi kaka chal wach jamna ni omutni mbasa kama owinje to tienda gima chama tuoni dhano ringo kadok koni nikech yuko jamna kata an mima koro iromo koda kani amna awinjo kama entiere apare da yudo ka koro ohinga nikech asebedo jaduong' ma koro kanyalo ywara gi joma mine kama gintiere tek. E kaunti ma Siaya, jodak koni moko kuom josiasa mien ma ok gol gimoro, omiyo nyaka yukgi githuone ka gigol gimoro wach mane okelo nying mar yuko jamna. Gonyo mo mane kwero mane sirikal owinjo koro ni gonyo bokelo koro josiasa koro wach mar gonyo ma koro dhano punda emomiyo koro waloke ni yuko jamna. Koro gibiro yuko nwa jamna. Daw, yani gimiyo omenda magisega tiyo. Kamoko kuom jodak e kaunti ma Kisumu, to koni ma e thuolo magin godo mar yuko jolar kombe seche ma gidwaro ombulu ne mar moko kuom wigi wil ka giseyudo telo. Josiasa jotendwa mwayierogi with intention gidhi konywa to gidhi lalnwa for the rest of the period mag 5 years go. Koro the only thing mwanyalo yudo kaka jopiny en yuko jamna no. Jamna nyaka yugi kata be nyocha gi yuka on Friday kae. Ma jogi nyaka gony. Kech sama kogony gi to gigo ni kora nyaka wagony gi. Koro sama gibedo magiyawre ni gimiya jogo gik manyalo bedo ofuke mondo gimi jogo chak negi wang'e ni ka gisedhi magidonjo to en gi security en gi jodalagi koro en gosiepege manosomo go nyaka kod mane gitiyo go manowe kod tich mage ma koro ng'eyo koro jomodongo ni ajogo bo chando chunya simbe koro loko namba loko to koneno ng'ato ywa dirisa malo oyuko ne kor kanya yude kata askari moro kata na kwota moro sama onge no to onge bang' election jogi dolal makata ku beyido ge area ma kuontie en wach ma koro ochuo chieng' e pacho kama ngima ka piny owacho bende koro sani koni josiasa otieko node mag shillings 100 kod 200 e bengi ni mar jopiny yuko gi ma piny licha. The bankers in the room, you understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks because and 100 shilling notes in your banks because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadside to get 200 shillings and so on. Yuko jamna enta gomba ni ka be ni ber. Do chore nikech kibarua onge. Kaka an to kalure gi koro tich mabe otamre ni. Do chwale kata gi dweche ariyo moro mbele. Dipo kwa yude ka kwanyeo moko uru ma miya ni. Seche gi makoro ndalo campaign dhi karumo, oganda koni wach yuko jamna no konyo gi malich mokalo, kendo gikoni kaber, to nonego chwali ndalo matin mondo me gimed yuko jamna. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyako Ramogi, iyuke kanye, to yukore marom nade e gweng' ma intiere. Nyalo chulo na ote mari, mar mondo mi wawinje ni to wach mar yuko jamna ni ochopo nyaka kanye. Kata kamano par ni sami yuko jamna, to samoro mano mana jamna, yiend jamna mari emi yuko. Manyiso ni ng'ami yuko ne jamna no kango ka otelo. To en thuolo marom nade mobiro kao mar mondo mi oduoko omenda mayande ochiwono. Gi kanyo wakao yuyo matin waduogo. Table, aluongi Didi. Anna manyi Didi. Nyako mani makiete do chapat. Irote dala. Atere ocha. Dala ma pod chief manyi. Ya nose wang bolokre buru bokwe. Wa act. O kanja odi. Ebo miya wacho ni dhi monde act e wisende go. Ero kamano njugo. Ero kamano. To enure? Wachne goch ni mwalimu bio gole. Ini ibo miwadi. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Crispin Otieno, Kanikisi, Ma, Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak.
walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa, kik ing'adi chunyi wuon ni an ok ohera. Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mwenzangu, kwa siku hizi upatikani kwa simu, mara nakupigia, mara busy, mara mteja, mara network issues. Mambo yako ya kizunguzungu mengi. Kwani kushika simu shingapi? Ebu nieleze, kushika simu shingapi? Dial *860*412# to get shingapi. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro mii nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo gikone to duol matayo yiere pacho kae IBC odonjo e winjruok kod jochung' malaro ten piny. Kaluwore kod ng'ur ma osebetie ewi forms mag chiwo duoko mag yiero maduong' ma higani. Chris Owino ne oluwo romo mar IBC kod jokanyo mane okawo seche buora kendo losonwa lipodni. Makamano koro miyo IBC fuong'ruok e dhi nyime kotimo ikruok mopie ne bago yiero maduong' e yo ma jolar 10 piny duto oyiego. IBC koro dhi tiyo kod form achiel kende mar 34A e lando duoko mar jolar 10 piny e yiero ma tarik 9 dwe manyien. The fears have been expressed and we have had a lengthy discussion, and the outcome of that discussion is that we shall only use one booklet, the first booklet, for purpose of transmission of results for presidential election. The spirit of cooperation and transparency that was showed here today, we hope continues.
He has assured us that it will continue. We believe him, and we're going to help him deliver a credible and free and fair election. And we also hope that IBC will walk the talk, will keep the competitors informed, will keep the public informed of every step, every day, so that Kenya realizes a good election, Kenya realizes a peaceful election. Jakom IBC Wafula Chebukati bende oyango ni chenro mar goyo chapa form 34B dhi nyime e piny Greece kendo ibiro kelogi e pacho kae kanyakla kod otese mamoko mag goyo ombulu kochopo tarik 3 dwe manyien. 34B was not meant to be packaged together with 34A because it's meant to be used by the returning officer. So that's why it has not come, but it will be coming with the rest of the ballot materials. The Commission continues to receive ballot papers for presidential election, and the last batch is expected on or before the 3rd of August. Wach mar form 34A kod 34B osebedo kaliete pacho kae bang' agents mag Azimio kod duond bura mar UDA golo ng'ur to kane jokanyo magi otimo limbe e piny Greece mar keto wang'i e chenro mar goyo chapa otese mag yiero ma higani. Kata kamano, bang' bura mane okawo seche 5 rumo, IBC olando chenro mar miyo jopiny twak ewi ikruok margi ne yiero mabiro odiochieng' ka odiochieng' kochakore chieng' Jumapil jumani. In the remaining days, the Commission will endeavor to do more engagement and media briefings than before. The building you are seeing behind here will be opened on Sunday, and that will be the media center. There will be daily briefings from that venue. IBC krodhi goyo chapa winjruok makamano e gazet mar piny owacho otieno makawuono. Ka oloso gi Ramogi TV bang' romo makamano, Dr. Oduoro Ng'wen, ma en achiel kuom agents mag Raila Odinga yiero ma higani, owacho ni giikore ne yiero kendo kwayo johera mag Azimio mondo kik bed gi luoro moro amora. Nitie weche mang'eny mwaseipenjo mapok wayudo duoko magi. To gimiwa singo ni gibro duoko gi achiel kachiel. Ka ok giduoko gima wayie godo to pod wabro penjo. To gima wacho ni jothurwa kamoro amora ma gintie kik gibed gi luoro nikech waikore mokalo kata kobedo ni IBC nyalo bedo no koikore ahinya to wan kaka jo Azimio waseikore moloyo kendo gimoro amora ma nyalo chocho wang'iyo gangoch tiang'. Bende ojiwo oganda Luo mondo bi owuog oko karomgi mar goyo ombulu ne ogai mar ODM Raila Odinga. Wan gima koro wadwaro ni kochopo tarik 9 saa 10 kogwen ng'ato ka ng'ato obedie steshende odhi ogo ombulu kendo warito ombulu no. Mano kende kik wawach ni jakom osekalo to kwadhi moago ombulu. Ombulu no nyaka wago to kendo wang'e ni kwago kar rombwa to jakom gokinyi mang'ich ni State House. Gikone to iro marachar ne odume karomo mar Bomas kendo tieko ywaruok e kind IBC kod agents mag jolar 10 piny ewi goyo chapa form 34A kod 34B. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Jalar Compton piny gi otiko mar Agano David Mwaure kawuono tero kisera mar ombulu e kaunti ma Meru. Mwaure wacho ni ene monyalo kedo gi mibadhi ma ogo tache pachoka kochako giduoko pesa mokan e pinje maoko ma obiro tiyo godo ne kelo dongruok. Omedo ni osendiko barua ne riwruog pinje mangima mondo pinje ma pes makamagi nitiere oduokgi e pachoka. Mwaure ne osir kod jalupne Ruth Musheru Mutue e limbe mare. Sisi ni wapya. Unapatiana kibagio moja miaka 10. Unapatiana kibagio moja miaka 20. Na nguo unafaa miaka 25. Na tofauti yetu na wale wengine, sisi ni wapya. Kweli ama sio kweli? Sisi hatutahusika katika ufisadi. Kweli ama sio kweli? Vile tunasema ni kusema kwamba tunataka suruhu ya tarehe 10. Na sisi tumeanza.
tuliandikia UN tukanaambia tell those countries to bring our money back. To do what? Bring our money back. Kwa hivyo wananchi wa Meru tunaomba kura zenyu. Kawadhi nyime en jatend duond bura mar Usawa Mwangi Wairia mabende en gavana ma Murang'a medo cholo campaigns mag Azimio. Wairia manyocho donjo ayanga Azimio ne otero sera mag kwethno e gwenge mag Atanga ka ojiwo jodak ma Masawa mondo med chung kod Raila Odinga mar chopo kare lekne mar bedo jatend piny Kenya e yiero maduong' mar dwe manyien. Ni jo Azimio ema nyalo chopo kare dwach jopiny. Mimi nataka kuambia watu wetu na hasa wa Kikuyu na hasa watu wa Mount Kenya tumesalia siku 10. Kwa hivyo mimi nawasihi hizo siku 10 wananchi wa Mount Kenya, tafadhali wale ambao walikuwa na tashwishi tuweke kula kwa baba. Jodolo e kaunti Masiane obago lamo mar kwe boma ma Bondo motelno ne yiero maduong' mar dwe manyien. Bende jodologo riwruok ma ong'ere kaka Great Siaya County Union of Church Leaders ne otelo e wuoth mar nyayo kwe ka gitero alama mar jiwo kwe e kinde ma jopiny ikore ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Jodologo bende okwayo josiasa mondo yal kwe e rombe mag siasa. Baer kwayo ji duto mochung', ji duto malaro kome mopogore, ji duto manie Kenya mondo bed kod kwe. Ne joweto ma jo IBC wakwayo ni mondo yiero bed yiero manigi muolo gi kwe ma weche moko ok bed iye bang' yiero. Bende wakwayo ni security jok mabro kelo koko e weche manono ma related gi yiero ok wadwar. Wan kaka jo kanisa wakwayo kwe makende during seche makoro wachomo yiero ni mondo pinywa ni obed gi kwe. Ok wadwar cases mag thoe ma wuok kinde ka kinde miyiero e piny Kenya. Daher mar kwayo jowa e kinde mar yiero ni kaka yawuotwa osetigo e yo marach mar kelo lweny ka gi kacha. Akwayo jonyuol mondo miwuo kod nyithindgi mondo kik yie donj e timbe mabilago kech biro miyo gik maricho timre kata ging'ad ngimagi kapod gitindo. To maduong' walamo ne piny Kenya mondo mi obed gi kwe kendo wabed gi horruok e seche mabiro gi mondo wabed jok moko mochanre kendo mobidhre. Mane gima wawuotho ne kwa demonstrate i Bondo mondo mi kwe makende obedie. Piny owacho medo kwayo jodak kod josiasa e alwora ma Homa Bay mondo nyakwe e kindegi mag yiero. Jachiw wach e lo sirikal Colonel Cyrus Oguna e limbene ma Homa Bay okwayo rowere mondo kik yie josiasa ti kodgi e chwalo tulo. Kwan mar rowere manigi ombulu omedore e pacho kae ka josiasa medo lombogi mar chwalo lek margi mar yudo kombe mopogore mag siasa. Oguna bende jo apisas mag sirikal mondo rid chenro mag arita kwe mar neno ni yiero maduong' odhi makare. Ne oloso e kinde mane orango chenro mag dongruok e alwora Masuba South. Lakini pia tumeangazia kuhusu masuala ya uchaguzi na umuhimu wa kuweza kuwa na mazingira ya amani kipindi hiki cha campaign hadi nyakati ambazo tutakuwa tukipiga kura na hata kisha baadaye tunapongojea matokeo na baadaye hata na zaidi, hivi kwamba tujenge mazingira ya amani ili kwamba tuweze kupata mazingira ya maendeleo zaidi. Nchi imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Ask for peace to be in this time. We need peace by all means. We just receive your opponent with peace. Tuelewane kama mandugu na brothers hata kesho. Tunataka amani iendelee. In the period of my campaigns, no incident of violence has taken place. We are peaceful, we are peace loving, and that is what we are taking into the next general elections. I'm asking all voters of Suba South to vote in peace and give our beloved Raila Amolo Odinga the support he wants to be the next president.
kwe pod medo landore pacho kae kawadhi nyaka e kaunti ma Mombasa kama joyalo kaachiel kod jotend dini mopogore Mombasa kawuono notimo nyasi mar wuotho e chuny boma ka giyalo wach kwe e sechegi ma odong' mana ndalo machuok kende to oganda dhi e yiero maduong'. Joyalo go mane ochako wuotho e apaya mamoi nyaka e apise mag jotend arita Mombasa okonigi maduong' magijiwo en josiasa timo kampen e yor kwe maonge puso weche makide kelo sigu e kind oganda. Gijiwo jopiny mondo mi otang' josiasa makide kelo pogruok e kindgi giwegi ka gikone ngima nyaka to dhi mana nyime e tok yiero maduong'. Kendo wapil ni kila ng'ato mantie e jamhuri mar Kenya ka mondo ng'e ni kwe en gimoro maber e ndalo mar uchaguzi. Wadwaro mondo vijende ma osebedo kitiyogo marach gi josiasa mondo okel tula e Kenya chieng' ma kawuono ni walando ni gi kwe mondo gibed gi kwe kendo wabed gi yiero maber marumo maber gi kwe. Kendo ka yiero ni oserumo ng'ama olo ber mondo oyie ni oloye to ka nitie wach moro kar kelo tula to odhi e kot mondo kot oamua. Ma e gima walando kae kawuono. Mondo wanyis ji ni wadhi wayieruru jotelo ma wadwaro, lakini nyaka gibed ka ging'eyo ni kawasetieko general election Kenya ni nyaka wabed abeda e achiel. Kenya ni nyaka wadhi adhiya mbele. Koro mane gima wadwaro ni wayalo. Kendo jogo duto ma wang'eyo ni gin wahusika, particularly those who are candidates, aspiring candidates. Gima wacho ni kawasetieko yiero to wadwaro ni ng'ato ka ng'ato accept outcome mag uchaguzi. Bang' ywak kuom higni 6 kod dweche 7, fuong'ruok maduong' olwar ne familia mar Joseph Oribo, jal mane ikne oleo kaluwore kod ywaruok mar lowo. Jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i kod nyawadgi ma ochung'ne migawo mar lope Farida Karonei ne ochopo e gweng' ma Iranya, kaunti ma Kisii kawuono. Ne gichopo kod ote mag kuyo ka gikwayo ng'uono kuom lit ma anyuola ni osekaloe. Bende ne giyango gero ute 2 manyien ne anyuola no ma osebedo kod midhiero mang'eny kaluwore kod tho mar Oribo. Oribo nyocha oyiki higni 6 kod dweche 7 bang' thone kaluwore kod ywaruok e wi lope. Piny owacho koro yango ni Oribo ne ouso mana eka 1.3 kende kuom eka 3 mar puothe. Nonro makamano nyocha omiyo ringre Oribo kod mano mar nyakware mane owito ngimane dweche 3 mokalo oiki. Tutafute suluhisho kwa shida hii. Kwa hakika uliingilia hili jambo immediately na kwa siku chache ukaita maofisa wako wote, tukakaa nao chini, tukagundua ukweli wa mambo vile ulikuwa, alafu tukapata suluhisho. Mimi nataka kukushukuru. Sio tu kwa sababu wewe na mimi ni mawaziri na tunafanya kazi pamoja katika serikali hii, lakini mimi nakushukuru kwa sababu ya utu wako, kwa sababu ungelichukulia hili jambo hivi ama utafute ofisa mmoja wa kiwango cha chini umwambie aendelee na hayo maneno, lakini wewe mwenyewe ulichukulia hili jambo wewe mwenyewe binafsi, na kuingilia kwako ndio ilitusaidia tukapata suluhisho haraka kwa haya maneno. Nataka kuomba msamaha sana kwa familia, manake ni aibu kubwa sana. Huyo mzee amekaa mochari miaka hizo zote na hali yako na shamba. Naomba msamaha kama serikali, manake kesi ilikuwa kwa shamba ingine, na kama sisi maafisa wa serikali na sometimes tunazembea, manake kama hatungezembea huyo mzee angezikwa kitambo sana. So tushirikiane na maafisa wa serikali. Vile waziri amesema hiki tunaendelea. But because ni mama, ulielewa shida ya mama mwenzetu ile anapitia na wewe ukakimbiza maofisa kazi kafanyikana. Machiegni mesawa mar weche mag ohala. Kambi maloso kuong' mar Keroche Breweries igeno mar dok e tich chakre wuok tich juma manyien tok ywaruok mar dweche 3 gi duol masolo suru e pacho ka mar KRA. KRA gikone ogolo tese mag kambino mamiyo gi thuolo dhi nyime gi uso gi kaka do mamalo
nong'ado jumbe 2 mokalo. Okang' makamae koro miyo gi thuolo mar duogo e tich maloyo jotije ne 400 mane olornegi kambino. Dwe mokalo KRA noloro kambino mayudore e boma ma Naivasha to ka giketo winjruok mar chulo osuru maromo shiling milion 300. We are complying with the order issued by Justice Mabea on 14 July 2022 and also directions which were issued on 28 July by Justice Mushila. Directions which required KRA to reopen the factory before the hearing of this matter, which is supposed to take place on 2nd of August. The opening is for us to comply with the court orders issued by the court on 14 July 2022. If we are given without disruption, we hope it will take a bit of time because I know the market is, we have competition and our consumers, those who consume our products, some might have moved to other products and we'll have the work of convincing them to get back to their favorite brands. Bang lipod no wakauyo matin kata kama nadisomo kuom duoko mabende uchiwo. Jona Pidi wacho Nairobi kae mine ok bed piny giyuko jamna maonge yweyo 300 100 bang'e to inyisogi ni kuma gidhie onge. Judith Opala wacho ni Korea koni seme kadianga wayuke 500. Okumu Caleb wacho ni sani en shiling 300 kuom kom mar gavana, shiling 200 kuom jaod bura, 100 kuom MCA. Christina Tanasha wacho ni ayuke Nairobi kae time ema dhi ng'ada. Auma wacho ni Mombasa okwamul piny mar shiling 500 ngima tek. Kisumu kae kawuono godhiambo ayuke yako yawa mano Moro Vincent. Ka Ongwana Elias wacho ni jamna miyuko malong'o koni to onge. En mana shiling 50 gi 100 ma onge gima nyalo konyago, anadwaro jadongruok. Maria Nyakopere wacho ni agombo yuke. Mede chwelo na ote mari kanya kwa Ramogi par ni sami yuko jamna to samono maro jamna ini mar dongruok emi yuko. Kao kamano waduogo gi weche mathoth kikidhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Buonjo en gima ber. Onge yore mag dusruok manyalo kelo ber mar adier kata moloyo mano mikelo kod buonjo. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Be inja
jal molap dhoge ndao ne laro komoro moro mar siasa to idwa lando sira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke kata yo atol ne Moses e namba mar 0725-404-432 kata ne Nicodemus e namba mar 0728-59-895. Jothura, an Winnie Odinga. Adonyiso uni wan gi tich nyimwa ka. Kik wabed joma goyo mbaka to gi go ombulu. Tarik 9 dwe mar 8 higani, an Nyabungu, Nyasakwa, Nyajakom. Abiro goyo ombulu mara e Old Kibera Primary School Kogwen. Asayo mondu te kuom polling stations magu. Nikech ombulu mari emaketo waduto te e telo. Vote blue, vote Baba na Martha, vote Azimio. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Machiegni e weche mag tuke. Gikone to tuke mag Commonwealth mokelo kanyakla pinje 72 no chakore ayanga e boma ma Birmingham e piny mar Ingereza. Tuke gi moting'o tuke 19 mopogore biro dhi nyime kuom ndalo 11 mabiro. Tuke mathoth ji ong'eyo gin mago mag athletics kod goyo abal, mak mana ni tuke kaka cricket kod okapu mag ji adek koni gi koni bende ibiro tugi. Piny mar Australia osebedo joloch e chung' mar midila e kind pinje duto kochakore higa mar 1990 nyaka 2014. Piny mar Kenya notelnegi kod jang'wech mar aputh njiri